ngimagi odoge wang'e. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Barmayoyong'ia, Siaya County. Ogai mar Wiper Kalonzo Musyoka medo kwedo weche mawachore ni en kod chenro mar biro riwore kod jatend piny William Ruto e yiero mabiro. Jatend kweth mapingo sirikal no bende ogolo siem ne duol matayo yiere pachoka IEBC mondo kik ti kodgi kod jood bura gi sirikal e kaka gibiro tayo yiero mabiro. Kalonzo ne lose kinde mano yore nyasi mar rowere e kar dak ma Olpolosie, ward ma Imaroro, county ma Kajiado. Ogai mar Wiper onyiso jolupne ni gibed kod geno ni ngang okobi jwang'o riwruok mar kweth makwedo sirikand William Ruto kendo riwo lwedo Ruto e yiero mabiro. Niko hapa kuhakikishia mazungumzo ambayo mimi nataka tufanye na Ruto ni huu mwaka wa uchaguzi ambao umefika. Tutazungumza kwa kupiga kura. Tumuondoe kwanza ndipo basi tuzungumze. Kalonzo bende kwero jatend piny ewi gino molero ni Ruto poko chopo kare singo manoketo koka hotelo. Hata anataka alikuwa anaita mkutano juzi afanye mazungumzo wa Kenya tukae tuzungumze. Sasa hata kabla kusema wa Kenya tukae tuzungumze anaanza kutoa uvumi ati Kalonzo anaenda kuungana na yeye. Bendo medo seyo tend Ruto ko wacho ni entelo mopongi mibadhi kod deo wang' ahinya ikine maketo chenro mag dongruok. Yaani unachaguliwa wewe ukae pale ujinufaishe wewe mwenyewe. E kaunti ma Machakos, jotelo mawuok e gwenge mag Joakamba olombo jogombulu mondo bi osir Kalonzo e laro kom tend piny kotiyo kod otiko mar kweth mapingo sirikal. Kwa maana tunashika mbavu kiongozi wetu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka awe rais wa Kenya 2027. Hakuna siku hata moja Mheshimiwa Stephen Kalonzo hatawahi kuzungumza ama kwenda kuungana na watu wengine hawa wa blood based government. Kwa machelo gai madwan bura madi EPK Eugene Wamalwa bende omedo duonde wi siasa gi kolero ni Kalonzo ok bi riwore kod Ruto e yiero mabiro. Sisi sote ni wa timu moja, tunataka sasa tuungane na kina Sifuna na kina Osozi tukue one team. Mana report matero yo mokongo chenro en marang'ichwelo godo na guko wacho ni waka intire Mikei county ma Migori odhiambo dio wacho ni woda kala kadem awinji makare Sophie Oyo wacho ni intire tuned in from junction Kodoyo Mabeiro kamana enya Diana Akela wacho ni waka Nyeri town kamoro ni Ruringu Gonji Habil wacho ni Masemilangi Kochiel ya walosnua urugi Kenya Power Timo Sikol Alsate mano joseme yu Agosti makanyo ero alwala Junior wacho ni waka Ndirubi Orphanage nyaka nyakora mogi podwa iko ni sigana mamoko kik idhi mabora. Dubai has a way of making everything feel bigger. One moment you're exploring the city, the next you're cruising through Dubai Marina at night with dinner and skyline views all around you. Then suddenly you are in the desert, watching the sunset and enjoying a barbecue dinner under the stars. It's adventure, excitement and unforgettable moments all in one trip. Experience 4 nights in Dubai with View Travel, starting from $1,180 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Sakasa ine deo mwana nyakono ino kenya richo mora ma ino timo kae ino wach nane enango mi nyaka sani ine deo nyakono kapo ni dwa ng'eyo gimo mi ana deo pari ahinya winjane. Machegni kendo riwruok mar NASES pachoka omako ne juma manyien pod gidhi mbele kod ng'anyo margi ka giseyo riwruok governors kuom koso keto kare winjruok mane gidonje. Dalin Tauma ni kod mathoth. Iseche ma ng'anyo mar NASES ma pachoka ochopo odiechieng' mar 4
Nurses mapachoka podo mako mar dhi mbele gi ng'anyo margi juma manyien nyaka chop dwachgi. The nationwide nurses strike, which commenced on midnight on 29th July 2026, picked up actively across all the 47 counties. Morris Odhiambo, ma en jalup jagoro maduong' mar riwruogno, oseyo mokalo riwruog governors kuom rem chopo dwach nurses kaluwore kod winjruok mane gidonje. It is deeply disheartening to witness some of the members of the Council of Governors, including individuals who occupy leadership positions within the committees in the council, that are making unwarranted public pronouncements instead of providing leadership and solutions to the ongoing disputes. Kamano bende giyuago kwan matin mag nurses e osiptende mapachoka. Kenyans should ask themselves why, when it comes to the issues of nurses, the government is remaining non-committal. They change goalposts every day. That is when they ask about our numbers. And our numbers are not enough for adequate service for Kenyans. We are way